Ramogi kawadhi jimeni jaod bura marari dao tiende amolo owachoni kik jo Kenya kwanza morni paro mar chik mar omenda ne okalo ni mar kaka Azimio gidhi e doho mar chungo kadho chik no. Kamano bende onyiso jod bura mag Azimio mane ogoyo mbulu mar siro paro no mar chik mondo gwe tawe kombegi gimanyo mbulu kokalo duond buche mag Kenya kwanza. Noloso kama kanyakla kod jowetene ne gidhialo jopuonjre mamadian e kar chungod bura mar Arieda. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye chini, peleka juu na hiyo pesa idisappear. Mnaona muoni? Asanteni, Mungu awabariki. Actually they are levying a tax, but they don't want to call it a tax. They want to call it some housing levy. And these people are stealing from many fronts from the people of Kenya. Umeona yani ODM haina haja, haina maana. Umeenda kufanya kazi na UDA na Kenya kwanza, then be man enough. Resign from that position. Let us go for a by-election. Tuulize watu wako kama watakuchagua na hiyo UDA ambayo umeenda kufanya kazi naye. Jomuyer gi ODM Kenya mangima, jo Mombasa te onge moringo. Jo Turkana te onge moringo. Masai te onge moringo. Baluya te onge moringo. Kisije te onge moringo. Jo Luo e moringo wa bunge abirio iriwo gojienda to ginabu. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration.